Jera mar Lulu TV arwaki makende maindi cheno mar kuku mar wach mabende wago mbaka kinde ka kinde e weche madhi nyime to moloyo e piny mar Kenya. Odiochieng' ma kawuono wantiere kod jakom mar ODM anere bade makibra mabende wadwago go mbaka achiel e duond bura mar ODM waneno ka gibedo kod nyasi juma ne romo kalo mabende ne nyasi mar igni 10 mar duond bura mar ODM nyaka ne betie. Magi kiduto dong'eni to gin weche machalo nade to gi ikruok mar ODM moloyo ka oganda dhi yiero mar higa manyien. Arwaki e studio. Ero kamano je. E osipna musoganda wa inyisi gi nyingi kaito inyalo paro ne gi ng'ama ine ODM bende. Adwoko oganda mano na ero kamano. Kendo kuom nyinga iluongo ni Jekonia Juma Onyango. Onyango ni awuok e dala mare Weyo Makagwa. Then gi Samuel Wuoyi ni tadak e dala mari Boko chakre 1972. Yes. From 72 adonjo Nairobi ka 78. Mano tok tieko na school kura biro dwaro tich kawaida mar dhano. Yes. So gi sani an Kibera kendo an e jakom Kibera mar ODM. Yes. Wan e chairman mar Kibera mar ODM. Seche ma wawuoye. Erokamano nya Jekonia kuom kawo thuolo mar chopo. Ang'eni ok en odiochieng' mokwongo michopo e Lulu TV, sebedo ka ichopo e kinde kwaluongi. Jekonia kwachako kaka jakom mar ODM e bade ma Kibera. Kata Kibra wang'eyo ni une jok mabende nitiere kweth mobalo kod piny owacho, sani ni jatelu nitiere gwenge mag Western Kenya. Odhi nyime kod wacho ni loch mar Jubilee pok otiyo ne oganda yo makare kache singo mane giketo pok gichopo kare. In kaka Jekonia kata jakom mar ODM Kibra, ineno ka Jubilee osetiyo machalo nade bende singo mane giketo ne oganda gisechopo kare? Kata na 10% pok gichopo. Out of 100%. Gik mane gi pledge duto te. Ng'eny gi pod ok waneno gik ma jogi temo timo. Kata infrastructure migero ndirni gi gin gik ma jakom Raila manoweyo. Ndirni duto kata migero sani gin jakom Raila manoweyo gi e plan ma sani gitieko gin pok gichako makgi. Nikech ka gidhi e campaign Mheshimiwa Ruto masani deputy president. Kane prime minister okelo wach mar kasi kwa vijana. Ruto ne wacho ne ji Raila omiyo ne kijende tich mar opawo. Nge kwer mar puro tiaora to nyithindo somo monego mi laptops, onego mi tije moko molingana gi sombgi, to konego mi gi kwer ka gi puro kod puro en mar jok moko somo. Taworo sana ka nyithindo Kibera mokaw gi NYS tiyo na the same thing makendo koro gitiye maricho mopogore mane Raila wacho mar opawo ma ichoko na takataka gugi motho. Koro ka ng'eni ng'ama puro moyudo chiemo machamo dhi e ng'at moting'o guok motho e mitaro ire ng'ama tiyo tich molil. Rocho ne tich masani omigi kod loch mar Jubilee no ka en tich marach molo kata mane imiyo gi kazi kwa vijana. Ma e tich marach mogi. Tich mar choko takataka ka ngima machon ne tich mar jok ma ok odhi sikul. To ka chopo ngima masani ok owinjore gi kijende masani. Ne giwacho ni gibiro miyo vijende tich 500 per year. To kata mana 50 kende mapok wawinjo kijana mondiki ng'eny gi na jodonge magidwoke tich. Tich ok mi kijembe. Jodonge manie tich. Sani kata king'iyo jok manyo appoint dute e appointment manyo timo parastatol gi nyisa kijana mathin ma pod mayot en ng'a. Gina jodongo tu ema giketo. Koro miyo makane gin gik mane dwaro godo kura kuom jopiny to onge gima gisetimo wacho yot timo tek. Peparo ka debed ni une maune loch kaka ODM sani riango ma dosetimo maber moloyo loch mar Jubilee. Jefa wacho ni kendo ka okawuondi. Tadwa na kuonga wache yo moro ma chunya ni thuolo. Adwa wache kaka ja Kenya. Ta kwayo oganda mar Luo nikech ng'at ma winje nikech Luo iwinje nyaka gi dhoudi mopogore. Sani go konge mabuto ne ng'ato. Ok awache nikech ajaluo to kendo Raila jaluo. Ok awach kama. Adwa wacho kalingana gi kaka Raila Odinga en. Adier mar Nyasaye ng'ama ose fight ni democracy e Kenya ka malo Raila Odinga no. Madine bedi Raila mane yodi president e Kenya ka. Kata mna pogo tije. Raila du pogo dhoudi te. Kata king'iyo sani chali winjo kado vice president jogo Raila ni Raila dugo lokre gi IBC. To Raila mano keto Asaka San. No keto Asaka San kane ne okong'iyo ni ma jaluo kata ni ma kabila mane. To kana osemiyo
to chako duogo lokore kode. Koro dine bedi Raila manene ka kata pok mar mwandu do bedo maber. Nikech sani king'iyo kaka pok mag mwandu be. King'iyo thurwa mar Nyanza onge gima timore. To kiduoge pinje madok Rift Valley, ichaki duogi go kona pinje madok Central Province koni, tije tire. Iyudo ka sani koro gik moko kaka title deed itero Mombasa, gik manorenge manowe plan koro kidhi chiwgi. To by then ne ogidwa gologi. Winjo. Koro miyo an awacho ni ka Raila kudingo mako sirikandni akia Mungu jopiny no ne lokruok. Rokona njera to joka jakom mar Honorable mar ODM manero mar Kenya duto mano migosi John Mbadi ne okwayo kane untiere e nyasi mar higni 10 mar ODM. Nowacho ni odwaro mondo weche mag welo kata nominations mabende osebedo kabedo kod tungni to moloyo ODM nowacho ni odwaro mondo otimgi kod duol mar IEBC. Wachne pare nade? Ber kendo ber. Kata an kaka jakom e bwo Mbadi e bwo sub county mar Kibra a support mano. En mane kama odhi bedo godo mapek en kamoro achiel. IEBC nyalo chung e timo welo mar party. Mak mana ni ng'eni sama gi party okawogi ni gitimo welo mar party gin jok mo sign contract. Koro party ema chulogi. Manyaka party bed gi pesa maber manyalo chulogi. Magi chulo nyaka clerks megegi kata agents megegi mabiro chung ne nomination. Omiyo IEBC nyalo time maber kabisa maloyo ka party time kendgi giwegi. Mak nan sama IEBC dhi time to nego bed ni pesa chama nego madhi chulo joka nikech koro sirikal maybe ok nyal chulogi ne nominations mag party. To un kaka joduondo dubro mar ODM ok nyal time kendo e makare koso ko time tango makelo ng'ikruok. Jeff gima nyalo wacho ni analo wacha e chuny mathuolo. Nye an kode tok kanye asewuoki e dina manye wan godo last Friday. Nye an kod romo gi joga Kamkunji. Nya bedo open ne joga. Kendo nya bedo negi open kabisa ni sani. Ma jomoko nye nyero kapakra negi. Kanyiso gi ni an abudi nya sakwa. Kendo anu kika mayuje. Manu Kebon Watch Matiala, former Director of Education and former Chairman of Gratification. Manu Neira. And you mabe ni nomination makebira. Adwa not imore your haki. Nikechma emanomi ODM okelo wach mar grassroots election. To yudo the way ma ODM otimo godo grassroots election. Ng'eny you mathoth ok understand. Nang'o miyo gino chakore from polling station. Ma from polling station one called mainstream. Ma mainstream nitie chairman mar polling station. The same polling station one called youth league. Ma bende nigi youth mo represent vijana polling station. One gi women league. Nitie mama mochung ne mine that polling station. Polling station en kama iniwuon igoe kura. Adwa ni understand kanyo maber. Adwa ni winja. Kamigo e kura no chuni ni samidwa dhi walo ng'ato madwa dhi telo ni e county government or ng'ani dwa dhi telo ni e National Assembly nyaka ibed gi kura makanyo. Kori walo ng'ani ka in iwuon in gi kura makanyo ma in gadiera ni kura megone kimiye godo no bed candidate mari ni ibiro dhi miye e general election. Omiyo wan kaka jo ODM nomination mawa idhi tim example kaka an Kibra. Kibra an kodi ward sabich. Ward sabich anyalo kawo ni the largest ward man gode ni Kenyatta Golf Course Woodley. Man gi polling station Saboro. Kenyatta Golf Course Woodley gi polling station Saboro. Abiro temo kaka nyalo. Mamano nya nyiso jopiny. Nadwa ni mondo giunga lwedo. Nikech kagi ni dier ng'eya to nomination ok nyal timore marach. Kagi ni dier ng'eya ni giyie ni gidwaro the right candidate magin giwegi magiyiero ma ok ni ng'ato haya vijana nodwa dhi go orange house kagi orange house ma yiero ji e grassroots to wadhi e polling station example kaka Woodley ni Gaboro ng'ato ka ng'ato man gi kuchi chiew gokinyi terie polling station migoe kura kanyo agent mar every candidate mochung dwaro MCA idhi yudo kacha to report dhi wuok from polling station makanye the land e polling station koro polling station wuok kwa seng'e ni ng'amo yombe polling stations ma tallying center watimo Kang'ethe hall
e kama koro polling stations aboro gi te kile report to kore lande tayari wasewuok every polling station kwa ng'ini mae Jeff Moyombe mae Jekone Moyombe mae wadwa ni Moyombe koro kibiting talinka koro miyo watich mayot mondo wang'eni to ng'amo Moyombo maka jo piny wuok kanyo ti wuok ing'eyo ni ng'amo Moyombo en ng'a ma ok ni ng'ato dwa golo pesa ne to koro kodwa dhi gono choko godo ji kamoro achiel winjo moketo ji kamoro achiel monyalo keto ji example ka koro nomination itimo Kenyatta golf course to ji tero Woodley kang'ete hole pap kanyo koro ni mlolongo to ng'ato bido gi pesa ne siling 500 miyo ng'ato kala to koneno kala ini bedo mabor mayombe to holo kijendo chako goji to kagoji to kijendo go chako ng'wecho morenja us ni Jekone Moyombo to Jekone okoyombo Jekone oyombo gi yudhe monyiewo mogoyo ji oriembo nyaka mine koro mae demokrasi mwadwaro mondo bedie ODM nikech mae moseketho nying jakom ka ji wacho ni jakom ni party ne ok tim nomination yo maber jakom en ng'ata achiel ok diang' obed goalkeeper to jakom bed namba 6 namba 8 namba 9 11 players mane pap gi te ng'ato nigo bed ni gang'o nigi position ne mo play to ka in idwa ni jakom ni motim everything ok onyal timo ka jakom osechiwo keto yiero moyier Jekone Kibera ng'amono Jekone perform Kibera winjo to komiye ng'at mobiro chung' yiero ne Kibera to ng'ano nobiro thego jo Kibera to kiko biro thuo jo Kibera ero kama nyaje Jekone wuo maber winjo ka wach no kele maber kendo wacho ni soldiers mag jakom mabene migo serela mondo dinge menego beni tiyo kechera ilo nyalo tiyo tijego eko duto Jekone achien koja chande naneno kane ubago nyasi mar igni 10 mar ODM niso matin ne to nyasi nyiri no dhi nade ne joma ne okonyalo chopo nyasi mane oketi Jeff ne niluongo life member mag ODM mane wadhi winjore mag ODM mane ochako chon an Jekone achake 92 to nyobedo ni pod aringo pod atek ni okomiya golden certificate manyichiwo to nya receive mag joga adek manyoyudo achiel nyodhi Lang'ata ne Shem Livoi ne mana Baloya achiel obiro ne mama wa ma Mukongwe iluongo ne Rosa Nyango Dwar nickname Mama Kadudu machielo dhi ne Peter Ginga Mala mano bende youth wa mutiyo youth leader e bwo Lang'ata higni mogwaro kochakore Ford nyaka nyochopo kama koro bende weye baisa manyalo advice kijende minye certificate gimomiyo gini nye timore nye jakom temo nyiso ji ni jatich ber kitiyo maber to nego miyi gimoro kaka mich minyalo dhi keto makata nyikwa inone manyiso ni ne nitie party manene intie nye ka jakom ochiwo gina nyasanga sana kayudo ni certificate nyakombok thim the late nye certificate ombok achaka neno ka nyithinde the late o ntimama nyi ubiro mokao certificate mar jaduong' ntimama mochiw mane ka jakom mochiwo kendo nyachaka neno ka jatendo maduong' ma the late adwa wete nyokao mare gi ginene governor marwa ma Homa Bay Cyprian Awete jama we nyomi amor kabisa munyiso ne kare kata beta team na mateka bro yudo certificate mbele Weso ni mind ya nyasi mabende ne ubire kanyakla mondo celebrate kata upuojok mosebedo jotene mag ya gini nye temo jakom nye temo nyiso ji ni dar ok ber kigero odi to dagi odi kindi her odi kingeni ok ni mich ni chiemo cheke chamo no mane mich kende itiyo magi keni mabende nyalo duwo yudo mag rapar koro miyo nye gima nye kelo jo tend ODM ma jotene together mabende nye miyo yudo puonjruok moko mabende nye jakomo kelo kabende temo nyiso ji ni sani yiero ma wadhi yeni unego wan kaka oganda ok oganda Luo oganda Kenya winjo nye wan nyaka gi jo Mombasa 47 counties nye wan goro kanyo manyo biro budo kanyo to certificate nyo pogi counties go tek manye ji odego ng'eny bende yudo na certificate from Rift Valley mutimo mare mi jo piny oneno koro kichanye jakom temo motemo puonjo wa munyiso wani samwa dhieni nyaka wanene wan god Kenya ok god Luo wariwo bedo gimoro achiel mondo waneni to sirikandni nyalo dhi dala yo mane winjo kendo yo temo puonjo ji munyiso ji ni gima duong' kik waweni loko loch
inyalo loko go panga kata gi rungu kata gi kidi kata gi bonde iloke mna gi kura gi kitambulisho koro miyo jowa otem mondo nyithiwa pok oyudo kitambulisho okaw kitambulisho moseyudo kitambulisho register bed gi kura mane silaha migolo godo sirikal malachiero erokamana nya jera obro duo erokamana je kone obro duo gachiel kachiel wach mar mondo mi oganda wa ondikre kendo giyud kitambulisho mondo gigombo gima dwa penje ne mana kama ni wuone wach mar loko duondo buche ni sani koro nitiere paro mano kale od bura mar party grouping ma bende okiyiene jo siasa mondo mi gilok duondo bura to mondo bang' nominations paro ni en paro maber kose paro mara an gik moko timno ka gima an awuone mapango gi to kan mapangi ine mane se pango wachi otimore na maber nikech ma wik mocha ni chunyo osebedo gi gombo ne dhod chunya no chik ma kamano ni gobedi Jeff Nyanza inyalo duogo ng'eyo ni tim marach adi nyalo miyo ng'ato ring dhi kama chielo nyalo miyo ng'ato ring tim marach lakini to bende ki you are a good player kendo bende nyathi dala maber mo amini ni ma dala wa ni dala ni ok inibede ni nyaka in eme yud gi keni mag dala ni okoni go bedi ni kata gimoro timori marach tiringo winjo kore dhi e od ng'at machielo onego bedi familia oduka tingim nani kama nyiri cho timore unyalo rekebisha nadi winjo koro nyinyi neno Nyanza sani kata kiwinjo siasa magore Nyanza nya winjo kanya wani e budho to jo amoko nyeko niyo sani koro wan go badu duogo ni ODM apinja no badu duogo ni ODM ko akanye nikech kuma no bado dhie ka ne gina gombo telo tadie ne jo piny ni go bado mine jo piny odhi onyiso jo piny wetegi kata onyiso party ni mane ne the right person mane wadwaro ding ni jo party no dhi omez up ju keto igi mbele nomination modhi oketho bado no cross flow modhi kocha no dhi oyiere koro aneno gini ber makata kapono ni dwa to mna language manager komo tiyo godo chaka chon heri wadong joma tin to kik wadong gi ji makawang oseyier kata yieri gi ticket mar ODM to kidhi mbele kucha to kod idhi tiyo ne ng'ato ma ok serve your master mani gima kata nyoro kanyani e pap kam kunji dala na Kibera nya nyiso joga ni ji madhi chung te vetting ikwonge timo gi jekonia kendo nya nyiso gini Kibera ani boss margi manyaka ng'ato chung gi tiende adi to ng'amu chung gi tiel ariyo ma koni ochomo koni ochomo koni kaka moko sani kodhi kuonde moko functions moko go king'eni an gi informa kelo na wach ni kuma ne gintie chage wacho ni en kodhi campaign to kono odhi manyo mana kuche ng'ato ka ng'ato manyo kuche kendi owuon apenja ni kama dhi dwaro MCA party en mar Raila Odinga en odhi owacho Raila Odinga dwaro kuche bende Kibera eto kare tiji ang ok tieni gine jok mobiro chando ma kawang osedhi gi ticket mar ODM to kuchopo kucha to kendo dhi ruko do kama chielo ero kamano jekonia wach mandwa ni penyi mana kami wuino ero ing'eyo maber ni kochopo chienge somo dieri ni to Jubilee Party biro riwre kanyakla gidondo buche matino magintie kane oloso nyocha chande jal mochung' ne joma ng'eny bura mano mego Sedan Gwele no wacho ni nitiere jor bura mabedo tenore kod kweth mar kod madirom 35 kachiel kod Governor Sabit mabiro riwre kod Jubilee odiochieng'ni wachni wache namo kaka jawuoyo iwinjo Jeff mago gin gik man thuolo mane demokrasi wan godwa ni nono kendo onge odiochieng' ODM chal police station bwana bet king'eyo ni police station iseyudo ka gate mar police station olor yawe en ga open from January to December mane ODM orwako to bomi thuolo mar dhi okotami win koro wan mane demokrasi weri gi jok moko ma kisedonjo to dhi olorni e iye kuro chieme momi mang'eny mondo kik itim ang'o kik iyud mondo kaka dhiang' iwuogi kata kaka dhiang' ikwer gi marach mano wane ODM waonge jok madhi ma giseyudo ni gidhi gogo gidhi adhiya wan bende joma donjo be kaka giwacho ni mawuok e ODM madhi go ng'eny wabe wan gi mag Jubilee chiegni 50 mabiro madonjo koro wadwana mag 35 to wuogi odhi owenwa 50 mag madonjo mane demokrasi wabende wakaogi okwawege okwadwero kama nje konia wach mogik madwa penja ni nitiere oganda kata joluo kata nitiere oganda mag bende wuok e dhudi mopogore masane nitiere wach mosebedo ka wachore kae ni mondo migosi Raila mondo Odinga wene ng'ato ji wacho ni osetemo ding'eny koro wene ng'ato ma mondo ting'o bandera mar kod wach ni kaka jekonia jakom mar ODM Kibra wach ni ene nade kai wuoyo e lo oganda ni bende Jeff awacho ni Jeff ng'amang'won malo jaluo to onge kora duoge wach mar jaluo koro nikech kod
utingo dudi te ngama ng'won malo jaluo onge ngama chiwo siepna kata ka in iwuon ibende ke paro ngama chiwo malo jaluo onge kawa since independence luo sechiwo machal nade kineno ka pattern mar sirikal olokore to jaluo mokawo miyo ng'ato kidwa dwa history maybe ne pokonyuolwa chien kanyo but kisungu wacho ni history repeat itself kisomo bugi nyumane kanene Jaramogi Oginga Odinga Diuren Kenyatta chieng' oneko kedwesi ng'ano gene Jaramogi mana wacho ni kapo Kenyatta wuok e jela to onge owuok ka wasungu konene kawo loch bedie to koni no okanyal bede loch ka ng'at chepo kuwo Kenyatta kano wuok ne jaduong' omiye komiye to gichiemo higni 4 ogwe jaduong' tek wachapwa biro gi serikand no mwabira kanye koro loch gweno baro wandasi to akoni loch gweno be nyaka be dala makoro ka ok nyal be dala to kwe ok nyal bede Kenya miyo Kibaki wakao kendo wachakwa wamiyo Kibaki bendo koro nyotero twon gweno dala koro kanye koro biro wanto kwadwaro te na blockage wan kwa koro ni marwa nino te na blockage odinu ok dwani mondo wayudi ok dwa wabenu wamiyo ji pile koro sani kata apenji bende ibi winjo jok mawuoyo go ineno ni ng'ama gikoni chakomo wene en ng'a to ng'at midwa no wene no nyisa no bose luoro Kenya mangima ni kodwaro ombulu ombulu okidwa okwang idwaro ombulu western peke yake mar dhoot okibidwaro ombulu ukambani ke mar dhoot okibidwaro ombulu e Kikuyu mar dhoot idwa no weni ni ng'ati muwuoth kamanyo chokoni ni to keloni to ito kore tema ito kore chung ni kore chung no weni iweni bende kibende manyo okabineno mudhalae ot jok madwa no weni gana chiel jatendwa maduong' mabende mochung ne western ma en Mudavadi ni sevi jero ne Turkana awinji Jakonia wachni mogik ne oganda wawinjo kae paro ne gini mondo gindekre kaka jogo ombulu mondo gikambulu nikech maindi eselame de gwe yiero mari manyien wachni mogik kotimo gima nyalo wacho kendo anuoyo kabisa ni anatimo erokamano ne kata jowa ma temo matek ne wach mar ombulu kata kitambulisho maduong' kapok ikawo ombulu nyaka ihakikisha ni in gi kitambulisho Jeff Maze temo kanyiso ji kata jowa matindo ma ineno mantie wan gi mege kata madongo Jeff jaluo en fundi to ka jaluo en fundi ng'eny joluo tich mag funde gi nyalo maybe no ndiki bino tiyo kata industrial area factory mar furnitures masino ng'ono lweti mana dwa nyisi ber kitambulisho mokwongo kapok ichope kura koro idwaro next of kin mari ng'eni kionge kitambulisho in ng'ama dhako kibido bedo next of kin mar dichuo nikech gima biro thibitisha ni mano chuori onge mano ng'eni mwandu gi dhine min wuoyi to ka wang' min wuoyi osekawo mwandu gi koro en lwenye kinde gi chiege to chiege ni chi wuoyi ne manigi nyithindo koro chuno ni bed dhako mokwongo gimiluongo ni kitambulisho mondo ibedi gi kitambulisho we koni kawo kitambulisho ne Raila okikawo ne kitambulisho kuonge kawo nikech mondo bende weng'o tambuai machieng' moro kata ka samba mopuoth kwaru moro makoro idwa nopogi to ni chidala mondo yuochi ong'e ni chidala no kitambulisho mabiro nyiso ni mae chi Jakonia winjo to kosekoni chi Jakonia en budo nyango kajunga mano is generation lop jo kajunga nyaka chiega yudi ng'ana achiel number 2 okwabi koni wan joluo gini wasekawo ni gini wasekawo wasedogodo kendo kwagogo gino ng'weche ndara to okwakawo kura anakwayo ni jokibira akwayo ni mondo kaw gimiluongo ni kitambulisho kendo kaw gimiluongo ni kura mama bende akwayo pastors mawa monagi ma ochung' ne kanisni mang'eny nikech documents mikawo godo kitambulisho gin gik machal kaka baptism card nitie jowa moko maongego akwayo pastors ni ka yudo nyathi maongego kata miyo maongego beda ng'at mowar mondo ikonye mondo yud godo kitambulisho number 2 akwayo ni jokibira oyie mondo owuog oko ne wach mar registration mar ombulu kata kanye wasetimo mass registration manye watimo nyorumo ok nyolore pod ikawe Kibera e sub county karwa kanyo kadisi kanyo akwayo ni ng'ama yudo kitambulisho duration manye Nyamera ma Rosemary Odinga Nyochi kata ini wuone temo kendi wuon medhe kawe we ng'iyo ni rito ne serikalo yawo kawo ombulu kod ke kawo ombulu di kadisi
mondo register e polling station mihero. Kibera wan gi ward Sabich, wan gi Kenyatta Golf Course, Woodley, mano matindo riwe na chiel. Wan gi Sarang'ombe, wan gi Line Saba, wan gi Makena, wan gi Lindi. Kora chiel kuom gi mamori kaka jadak ma Kibera. Yie mondo register kaka voter, mondo gombulu kanyo, biro mi tich mayot mondo yier jatelo midwaro. Erokamano nyaje koni agunyo ko ndo ngenya kum ka ufulu mari mar chopo e studio mar Lulu TV kinde ko luonge wadwange weche mag ODM to mondo ibo maduong' mar Nairobi kende nyako chak kodi nikech Kibera bende mane tiere oganda ma bende thoth gi ohero dundo bura mar ODM agunyo erokamano maduong' ngenya kum chopo Jekonia kendo ka wange dok Nyasaye otelne ko Lulu TV ma indine kuk mar wach kod Jeff Olumba.